ni seche moko ing'iyo kaka inyalo ting' malo kata wechego mag investment minyalo ti godo. Ok wanyal wuoyo kotudore kod nengo mar ngima e pacho kae kok wang'iyo kata wanyalo wacho gino miluongo kanyo kod dho ngere ni global factors kaachiel kod weche mago mag siasa mosebedo katimore e pacho kae. Nikech adiera wang'eyo ni nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo higa mar 2022 nobedo kod liet matin mar siasa e pacho kae, pinje ma oko bende moko kuom pinje ma seche moko konyo e kelo mwandu e pacho kae bende ne nitiere kaka lweny ne gore kata Ukraine kocha gino mani wacho ni ne affect. Kata kamano global factors kaachiel kod political factors bende nitiere kaka gi affect nengo mar ngima e pacho kae. Mana dieri to kapok aduoki Joyce nitiere muindi moro muindi kana Jaindi nitiere muindi moro en yo piny ma America ko town miluongo ni New York. New York no ng'ini en capital mar the world e yore mag pesa. Koro muindi ni wuon mare ja Uganda ka, en muindi manonyuol Uganda ka to nolokore ja America mana ko Obama. Koro sani ochung' mar mayor. Gimomiyo everybody jite wacho nodhi win iluongo ni Zoran Mamdani. No odonje campaign ne okete gimiluongo ni affordability mondo ji otim ang'o odak maber. To biro gi gik moko ma jok moko America kucho to wacho ni gik moko nyal tiyo. Kicho wacho ni odwa keto nengo mar gik ming'iewo supermarket odok piny. Odwa keto nengo mar bus miringo go odok piny. Campaign ni nosiko ma wacho ang'o doko nengo mar ngima piny. Temo miyo make a big impact. Part of the problem achiel ma wan go en problem mar telo. Wan gi problem mar telo. Ok wan gi jomo moyie temo rieko manyien, radical ideas. Wana una gi joma old fashioned ma ok dwa temo ni, ok dwa experiment gi new ideas. Wach kisungu. Akiani experiment gi new ideas inya lockdown. Temo paro manyien. Dong nuwinjo ng'ane ne go koko ka. Ja Tanzania mane thocha Magufuli. No donjo wacho gina bro loro, gina bro temo kama. Ten mani jowani kisedonjo telo, tim ko telo no mit ni gik mani wacho ni dwa temo ka. Itimo ng'o? Iweyo. To adieri king'iyo gik iluongo ni global factors mano dhogi ok dhoga kimano ok dawachi kichano ka wawache dholuo. To Ruto nodonjo ka piny ne ok ber ahinya. Ing'eni mokwongo election yiero mane otim ne nitie gwenyruok mane okelo a lot of heat, ne nitiere maandamano, ne nitiere koko e Kenya mang'eny. Koro gima gitimo ni giriembo joma dwa timo ohala ka ma oko. Gich koneno ni kacha kama ok donje kacha koko ng'enye. Kendo ne gidonje sirkal ka lweny maduong' owuok Eastern Europe between lweny mane jo Urusi gi jo Ukraine. To ing'eni kuro ema kuro joge man gi wheat moloyo, ma produce wheat moloyo in the whole world. Kuro gino no affect a lot of markets. Mar adek gino beno tabu manotimore Middle East beno otero nengo mag gine malo. Takuni nia kipenjo gitiyo maber cause ok gitiyo maber. Ka wacho ni gik magitimo maber kendo motiyo to en gima Odera wacho ni gimoro ne gisiko ka ni ji to ji. Ne gisiko ka ging'eni nengo kineno rubies oil companies man ka gite dwe ka dwe gidwaro $500,000 mondo ging'iew gang'o ging'iew go oil gikel ka. Kuro dollars no rume e market waka Kenya ka dollars no rume
eme dollars ne nego odhi malo kucho koro kane gibiro gi gini gidhi jo warabu gikone gini kar chulo dwe ka dwe wachulu dweche chiko bas koro jitu jino ji ochae to kaka madieri en mono okela ngowa piny nwachomo kuma no okwadhi yude kata mo kich pesa ne onge dollars mono tieko koro jitu jino ema nogolo gi wach global factors miwachogi in terms of kako donje wach mar mo kendo donje wach mar nengo dola miluongo gi dho kisungu ni the exchange rate jitu jine mokonyo gin kich koro en mani jok moro wacho ni mane chalo ma ng'ama ogwe gimoro to dhi nyime tabu no pod dhi yudo you kick the can down the road you just kick the can down the road to pod idhi romo kode mbele ligwe nyime kucho yeah to adieri sama pok ichope dhi gweno oduoko ni ang'o oduoko ni nengo chien kendo chako dhi kamano omiyo mage the mane global factors manochano gi ahinya lweny madhi Ukraine no bapod osiko nyaka sani to gi lweny madhi piny Warabu ma kind jo Israel gi jo Gaza yeah